Ya kwara mkajua nitie jomoko makimiyo tulfuong. Nyalo wacho thore. Unyalo paro ni do megi thuolo kaka siasa nyogore Nairobi ka jomokalo chien gi kuoma nyo bedo cha. Dino bedo agenda maduong' ahinya kwara magajwang. Kata kamano siasa gi jo siasa tinende chal ka gima koro nie ng'iende ka duond bura mar ODM neno ka gima no yuto ka loro koda lokruok manyo time bunge mar piny Kenya. Jaod bura malego Usonga Samuel Atandi oyier kaka jakom mar komiti mar pesa gi budget e bunge mar piny Kenya ka jaod bura ma Seme James Nyikal Dr. no oyier kaka jakom mar komiti ma ochung'ne weche mag thieth. Ma timore ka bende penyo nitiere ni to ODM ma bende en minority bedo ni koro gini arrangement bilong ni BBG ni nyombi gi lemo moko ma tijgi maduong' ahinya en ng'iyo ni sirikal dhi tiyo nade be gidhi bedo gi thoch gi mar ng'iyo kendo menyo sirikal William Ruto kaka tiyo e lwasi mar BBG ni. Sinia ma en wach ma bende ji koro temo ng'iyane na matut ahinya. ODM oyuto. Mar ariyo imenyo gi oversight ka gidhi goye nade. Erokamano VOJ mokwongo wach ni en poch gi pak ne jaod bura malego Usonga Samuel Atandi to gi Dr. Nyikal to gi jokombe mamoko manyo yier mar bedo e komiti mag od bura. En poch gi pak nikech ting' maginago en ting' mapek. To ahinya nikech koro sani ji mang'eny kaka ng'iyogi ok ng'iyegi kaka jogo manitie e kweth ma joma ni manok. Ing'iyogi kaka jogo manie sirikal. To we awachie VOJ ni kane ODM to gi UDA ondikore en juma mokalo juma morocha nyoka nene kuma nondike ni winjruok ni jo ODM koro nyaka kaw lemo mopugno e od bura. To kata ka bedi ni nitie winjruok makamano okane kuma nitie makosa ka jogo manitiere ODM okaw lemoge ahinya to jogo ma ogandawa. Ang'o mi awacho kama gik moko ariyo kata adek VOJ. Mokwongo en ni katiba ma wan godo sani Otieno Makajuma. Yes. Katiba no wacho ni oversight kata goyo kogno sirikal maduong' itimo gi od bura. Mane gi mokwongo. Od bura kanyo onge opposition to onge sirikal. Nitie minority gi majority. Mane gi manyaka wakwongo wang'e ni oversight od bura timo ang'o te time. Ng'ata nyalo kawo lemo moro amora. Okay. Gik ma koro ineno iwacho ni jaod bura ma ODM koro kodonjo kanyo to konyal timo en mana creation mar ji mag jood burago. To king'iyo katiba kaka en to ng'isi ni ng'ata inyalo timo ang'o inyalo yier emomiyo gigi gidhiga e ombulu. Nikech Junet nondiko barua ma direct jo ODM ni kama kaka wadwa nutimo ang'o kodhi tiyo. To donge nyi neno ka nitiere achiel kuom lemogo ma ja od bura mar ODM ochung' to moro bendo timo ang'o ochung' mogo ombulu moyier achiel kuomgi. Nyiso ni kata mna moko gi manyo yiere jogi nyalodia gi nye nitie nafas mar jo od bura mamoko bed ma Wiper ubed ma DAPK kapo ni gin gi ng'ate bunge ubed chap ubed DP ubed duond od bura mora ne nigi nafas mar chungo ng'ato. To mondo nye yiera Atandi nyalodia kaka nyo yiere cha nyiso ni jo od bura wetenegi chal ka gima nyo neno gimoro kuome no nyalo tiyo tijno. Mano mokwongo. Mar ariyo chal ka nitiere jok ma poni ne gombo komne to koni kaka wang'iyo ni ng'ani ja ODM to sechung' ka chung' kode tagone kura to kadhi timo ang'o okadhi yudo koro nyowe otimo ang'o okawo komno. Nye en ratiro mar Samuel Atandi mar chung' e komno kata bed mnano ja ADM mondo ilar komno mondo yudi.
Nyikal kamano modong Gotindi Mwale giri kamano. Nyaka mjumbe Ngondo ere Sir Charles. Obende nyo yudo gimoro. Mache equal opportunities. Jakom committee mang'iyo weche mag kanyakla mar oganda, winjruok, jiwo kwe, to gi pok marom mar nitie kamoro kanyo miwacho jiwa ng'owa wana wacha matek jiwo kwe. Gachiel mar oganda. Ao gai ma milambo ang'ni goro yude. Aro wod mubo Ogai ma milambo. Koro penjo michaki penjo mararo ni bende ginyalo goyo serikal kogono kama kaka ute committees gitio VOJ. Sani gino mago kogno serikal maberie moloyo iluongo ni Auditor General's Office. Mane mago serikal kogno molo gimora amora. To ka ripodno osewuok titere committee. To kosechope committee to jo od bura luongo jogo ma concern. Tipenjo gi penjo tikoni ripodni wacho kama. Ang'o miyo nurem tim achiel ariyo adek ma jogi timo. Giwacho no omenda nonego tigodo kama. Ang'o miyo nokotim ang'owa kama. To ka gitieko to committee ni kawo report tichak itere ang'owa e od bura. To giwacho ni ne wang'iyo kaka treasury no otiyo gi pesa. To wayudo ni treasury no kotiyo gi pesa maber. Koro od bura ema chiwo recommendations ni to jo ofisa ma treasury mano kotiyo gi pesa mabergi ang'o monego timne. So committees largely facilitate process ni. Oh yes. Emomiyo ka ng'ato dwa wacho ni chal ka gima nikech koro ODM nondikore gi UDA to ni koro chalo ka gima tandi Nyikal geregi ok nyadhi tiyo maber, en paro mok ber nikech ok gin kendegi ema gin e committee no. Nikech nano ka jomoko nyondiko ni ich lach manonego kal tako. Ing'e ni osiepna moro ne wachoga kwa bet kode piny wago mbaka. To koni ing'e ni paro ng'ato ka ng'ato yienego. To koni mna kaka Nyasaye ogwedho ji gi katok gi kocha. Ng'ato ka ng'ato nigi paro ma bende Nyasaye ogwedhego. To mna kaka yuoth bende nitie. Ji nigi yuothe gi ariyo. Yes. Nitie yuoth moko madum to moko kudum. Moko yugno moko bende ok yugno. Koro ng'ato ka ng'ato nigi ratiro mar pache. Mano pache no kongiso ni mane adiera. Okongiso ni mane kaka en. Mano mna pache. Nyaka oyeng gik moko e katiba gi standing orders mag bunge kaka tiyo. Nikech VOJ okinyalo wacho ni nikech koro Raila Odinga gi William Ruto nyowinjore ni nitie gik magidwa timo. Koro Dr. James Nyikal mosebedo nyaka Director Medical Services. Yes. Manyande nitie committee mar health ni. Ni Nyikal koro ok nyal bedo jakom committee mar health. And tried and tested. Malich to kata kiwacho ni koro ni Kenya Kwanza nyowe jo Kenya Kwanza dima nitiere committee no. To donge nyi kao nomination. Ing'e ni ber gicha ni nyi dhi kao nomination forms tijazo kendi office clerk. Onge ng'ama nyotam. Jinye kao to jaso to duoko tiwacho ni e kom mar committee mar health ni. Wan gi ji ang'wen. Wan gi Victor Tieno Juma, wan gi Jay Bonyo, wan gi Kennedy Muga, wan gi Fred Ogweno. To jo committee go ang'owa ombulu. So onge ng'ama nyota mani gi mokwongo. So jogi wabro mna neno tijgi kaka gitayo committees gi. Gima ng'ato nya wacho sani ni nikech koro ODM nyondikore gi UDA ni jogi ok dhi tiyo tich maber. Aparo ni an gi pacha matin ni mano paro mokodhi sikul. Mano paro mikete wi nikech rem moro iseneno kuomi koro idwa ni rem nini bende tim ang'owa iket ne joka. An gadiera ni Dr. James Nyikal kaluwore gi interview manye Chris Owino timo kode. Gigo ka shagi proposals manyokono dwa dhi kete committee no mondo ka committee oyie to tere urubura mondo kal bro bedo maber. An gadiera ni Samuel Atandi nikech sani wane process mar budget
to sebedo kaka achiel kuom jogo ma samora mora manitie budget e bunge ka to japenjo ga penjo mamoko penjo mayando penjo ka obro bedo gi nafas maber mar ng'iyo ni to budget ni bende gik mayanda penjo ka otimo mondo kapok atero report na e od bura to wagwethe tikiti gik mayande wapenjo ko timo ang'o otim mondo water report maber gibro tiyo maber. Siganda Tandi Nyakwara Mugajwang' ng'eyo ni kane pok odonjo e bunge ne otie siwandha mar bengi koro ng'iso ni en gi lony moro marie chik mar PFM Act ndalo moko no kelo proposal moro mane dwaro ni sirikal ka holo loan to okungo chap gima pesa no dhitimo monde loan mora mora mohingo bilion 1 to sirikal wacho ni ma gima pesa ni dwa dhitimo then itimo audit ni pesa mane waholo ne be otimo tijini adiera emo miya wacho ni sani koro en gi nafas maber mar gokogo ni ng'eny kech gedi budget kasa miloso mosa loso mang'eny ingeni nya onge koro majuma mokalo chaka une komea kone komea koro odhi penjo to penjo ka en Ministry of Roads to koni bilion 480 mudwaro ne udwa time nadi gonwa uru kwande ndechni muwacho nudwa loso gi ang'o miyo ndara ni nyaka bed mna bilion 18 mok bilion 10 gibro penjo go tibro yudo duoko nikech ing'eyo mana kaka kane James Opio Wandai to gi Hassan Joho Giri ne donje sirikal wacho ni jogi bro tiyo maber nikech piny ng'iyogi to tergi kucha ne gidhi konyo koro nyaka gitim maber mondo gitim ang'owa gikuod wi josem mane madhi timore gi jo ODM motimo ang'owa mubede e kombe mag komiti gi. Yero kamano. Nyakwar Perez, wach ni kuomika kapok amiyo governor thuolo. ODM oyuto